Ramogi bende in kod ng'eyo kaka nying gweng' mar Katito ne ochakore. Jofwambo marwa Millicent Adhiambo kawuono kolonwa chakruok mar nyinge chenro marwa mar ng'e gwengewa. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielowa machielo e chenro mar ng'e gwengewa. Odiochieng' ma kawuono wan e gweng' ma Katito. To bende ing'eyo gimomiyo nochak kar dagni ni Katito? To iparo ni nyingni nyalo bedo ni nowuok kure? Aja Katito ka. Gimomiyo iluonge ni Katito, ne nitiere jaduong' mane iluongo ni Atito. Nochako bet e tie yien moro kacha, noruwo nyuka, ji ne madho nyuka kanyo. Koro ne ji kae to ger ot moro achiel, koro odni noketi hotel. Koro ni nikech ne en junction, ne en yo madhi Awasi, en yo madhi Kindu, gi yo moa Kisumu madhi nyaka Homa Bay. Koro nokete kanyo mondo obed center. Koro kae gimomiyo aparo ni iluonge ni Katito, ne nitiere jaduong' moro ka mane iluongo ni Atito. Emomiyo ka iluongo ni Katito. Nitie joma nochake kaka jaduong' Atito, kendo nochiwo lowo mondo Katito ka mondo ne bed kama ji nyalo timo ohala. Koro jaduong' Atito en ng'ama nosenindo, lakini nowenwa history maber, omiyo Katito waneno kaka koro waneno Katito sani. Mond Atito to gi mon moko ne a thenge mane nudo nyuka to kelo gagulu Katito ka. Mane kaka Katito nochakore 1963 manochake Katito ka. Ne nitie duka achiel gotel achiel. Mombado ema ne oyawo duka Katito ka to Gonyanga Tito ema noyawo hotel Katito ka. Koro ne en duka achiel to nopoge ariyo. Nyakwar Ramogi Ajwang' kama wachope no paro mopogore opogore ma wasewinjo lwar mana kuom jaduong' Atito ma giwacho ni ne en ja ohala mane ochako kod ohand aswekra kaachiel kod mine moko mathin. Kendo kamano e kaka Katito kaendi nochakore manochak kar dagni kata gweng'ni kata kar timo ohala ni ni Katito. Omiyo sechegi we wawuoth achiel kachiel wadhi walim anena dala Atito mondo wambek gi familia ne wang'e ni to jaduong' Atito ni ne en ng'ama chalo nade. Wuod Atito mar abiriyo. O kaka nochake, ne mwandu chande, nogero ot moro moumo gi lum. Koro ka noume gi lum, nochake gi ndawa. Koro koneno ka ji ohero ndawano, to kelo ndawa moro miluongo ni 10 cent kod King Stock. Mano ne joma chwo ema madho King Stock no. Koro King Stock ni ema ne chwo madho to 10 cent ne mar mine. Koro ka noneno ka mine gi dhi maber, to chako yawo hotel. Mane e ode ni. Koro otende ni be ne onyiedho dalane ka. To odhi gi chak, to chagni odhi ochwako go chae. To chae ni ne en mana otonglo achiel, okombe achiel. Mkati be ne nitie moro iluongo ni Eliot. Be tos, otonglo. Kosedhi kamano, jago moro nitie mosiepne iluongo ni Wilson Ong'ele, Jakabodho. Notiyo Tanzania. Koro kon jaduong' ode ode ne rachne ka koro kata go chwer. Ang'iew ni mabati tipogna ot. Noyie. Mane Jakabodho miluongo ni Wilson Ong'ele ni okelo mabati. Mabati 40 magipogo go odeni. Ma odni ema ochakore Katito. Ne en ot achiel. Koro odhi adhiya, odhi adhiya manyaka koro jomoko be obiro. Jago moro nitie iluongo ni Osimbo Walter Jagem Rai. Obiro ng'iewo kode lo plot achiel. Koro Osimbo ni ema chalo gima ogole oko. Oyudo pesa. To ne ok en pesa. Siling 350 mane ouso plode ni. Koro tende ni ochako kele sabun moro niluongo ni Toyo. Koro bo ong'ade e iye ka. Ong'ado to ji ng'iewo. Ong'ado to ji ng'iewo. Ma koro oketo bakra. Koro en gi duka. Ema koro ji ochako biro ema nyisi ni Walter Osimbo nong'iewo kode plot achiel. Ema koro ji neno ni to kare ka nyalo bet chiro. Koro ji biro pole pole. Ji biro pole pole. Ma koro ouse matin mana gi loka paya kocha komwa bete ni to wan ema wauso. En ok ouso koni, koni ne dalane noluor. Koro koma chiro nitie cha ema nouso. Koro ne nitie chiro moro ni Kopiyo, en ma sani iluongo ni Pap Onditi. Moro ne nitie ni Nyabende, en ei Kano kacha. Koro ka Atito ochako mare ni, to Nyabende otho. Pap Onditi onur. Koro ka ema nenore ni e center maber. Koro ema ji bire mang'eny. Gombo mane ogombo, nogombo ni Katito obed maduong'. To mak mana ni hawi marach, otho kapok duong' no otundo. Koro Katito duong' motundo nyaka i dala kama ne ok odwar ni tunde. Koro kapo ni nonyalo duogo, to lekne manoparo cha ochopo. Nikech koro osemiye town. Ang'o ma Katito ong'erego ma ka ng'ato ochopo to owacho ni bas, kae koro an Katito. Business matimore e iye ber. Omiyo umbe lach nikech ji koni gi koni gi koni gibiro to gitimo ohala kae. Koro en center maduong' mar ohala. Mano omiyo humbe lach. Uchafu manyiche ng'eny e iye ka, sani koro oselosi, koro gima wadwaro en mana choche mabeyo kendo. Signboards mane iye, to gi kaka dongruok bende koro nie iye sani kendo koro sani oseyo nyaka Sondu. Osemiwa town kendo wago erokamano, lakini nitie gik mapod waremo ma wadwaro ei town ni mondo obedi. Namba achiel, wadwaro ler mar Katito, mondo Katito obed maler. Gimomiyo Katito nyaka bed maler, en kama en center, en center moro manie pap ma ng'ama dhi Tanzania biro nene, ng'ama dhi Homa Bay biro nene. Kuom mano wakwayo ni Katito ka nyaka bed maler kaluwore gi gik ma pod waneno. Osego hatua, lakini nikech gik ma pod waremo, waremo gik mang'eny. Wan kaka youths, waonge tich. Ka okel gik moko ei Katito ka manyalo lombo ji, wadwaro ka nogere gimoro ei Katito ka manyalo miyo wayud tich. Katito ka thoth tich ma ji timo Katito ka en mana boda boda. Lakini thoth joma ng'eny iyudo ka okas ang'o nikech gikoso tich. Nikech Katito en junction mar Awasi, Kendu Bay, Kisii, Kisumu. Koro en okawo migepe mang'eny ei Katito ka. Koro emomiyo wadwaro ni mondo sirkal ong'i Katito ka gi wang' maber nikech Katito nochakore chon to odongo piyo piyo. Gima duong' en ni jotendwa mwayiero ok osekawo jukumu maber mondo Katito obed Katito mwadwaro. Janeno mara mana kamano, wasewinjo siganda Tito mabende wayudo kuom wuode mar abiriyo moleronwa ni kuom tim makare, chia mare kod tich matek, Atito nyinge nodongo molokore gweng' ma Katito. Watudre kendo juma manyien e chenro machalo kamae. Ne an jata chenro mari Millicent Adhiambo.